otimore. Kapod wang'iyo mago motenre kod paro mar chik no nyakwar Mgajwang' kembe maloso modhi mag tedo ogolo ywak ewi paro mar chik mar omenda ma higani kaluwore gi osuru ma koro parono lieko ni ibiro medo ewi nengo mar, war, mar waro modhi kata excise duty. E ote margi kembego wacho ni keto osuru mar atamalo 25 dhi medo nengo mag modhi kendo mano nyiso ni nengo chiemo dhi medore gi chiegni atamalo 80. Bende giwacho ni kapo ni paro mar chikno okadhi to chenro mathoth mag jopiny dhi chung' nikech pek mar ochumi madhi bedoe. Osuruno kembego wacho ni dhi miyo nengo mwandu mamoko matiyo gi modhi dhi medore kendo keto ngima jo Kenya kama tek.